Thuolo machielo kendo nyakora Ramogi odhiambo machielo warwaki ni machiegni mar yudo weche manyien na mago imore kokalo e RAMOGI TV. En saa 3 mar otieno tarehe 29 dweno mar 8 nyakora mgajwang' warwaki yo makare mondo ibed kodwa are chakunya gikoni kwachwa koni mang'eny e chenro ni maro imore odhiambo makawuono. Magi oting'o weche mag telo kachiel kod mawuok e do to bende nyaka ma wayango godo gwenge mopogore opogore e pacho ka. Ramogi par ni mago mag tuke bende waluoni yo machiegni ahinya to mokwongo kaka pile wachako gi mago Mwami Opek. Jaod bura ma Embakasi East Babu Owino we thuolo bang' doho rem yude gi ketho mar chielo gi magina jachuo ngolo Felix Orinda kata DJ Evol. Obila moro Migori otwe jela higni 15 bang' ketho mar bambo nyako ma jahigni 16. They overwhelmed. They're very happy because they feel part of that process that a uniform presented to them. We gave them free time to choose freely without interference. Tendo bila ochako kawo pach jopiny ewi lewni manyien mag tich magichano tiyo godo. Nyakora mogero kama na nyakum yiero RAMOGI TV odhiambo makawuono kendo kaka wasingo ni wan kod mathoth moiku ni en adier ni wan gi mathoth kibedo kod wachako nyaka giko ting'eyo mang'eny ma wan godo. Par ni nyalo tudri kodwa e namba 23600 kiornwa ote mari miwapachi Facebook RAMOGI TV Kenya, YouTube kachiel kod Twitter handle @RAMOGI TV KE. Jaloko marwa iluongo ni Belinda Adhiambo. An nyinga George Bati. Machiegni nyakora mgajwang' nyinga Lydia Okeyo. Wachako gi wach man riwruoge makedo ne ratiro mag oganda oseo jatend piny Kenya William Ruto kuom kiro weche moko mananore kamago makoro bongi majogo ma oyango ni achudhe kata job lek ma okwako sectors machalo kaka mano mar sukari kod mamoko. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya bendo oseo Ruto kuom tiyo gi weche mag bwogo ji makamago kaka Chris Owino miwaler. Riwruoge makedo ne ratiro mag oganda kaachiel kod josiasa mag Azimio oketo jatend piny William Ruto e tago maliet kaluwore gi weche manyoro wacho e yimbo mar Kenya ewi kedo gi achudhe kaachiel kod joblek e pacho kae. Kanyo loso e kaunti ma Bungoma, jatend piny wacho weche motegno ewi joblek e sekta mar sukari ka onyiso gi nyaka gilokore ka ok kamano to gidare pacho kae giikore mar dhi e polo kata top e jela. Mmekubali wezi wote tuwafukuze? Maneno ya wezi ni ngapi? Wahame Kenya, waende jela, ama waende mbinguni? Maneno ya imeishia hapo. Riwruoge makedo ne ratiro mag oganda kaka Amnesty International, Haki Africa, KNHCR kaachiel kod LSK oseo wechego kendo tudo siema kamano kod lal mar jaket mwandu mar kambi rego niang' mar Mumias, Jeswat Singh Rai. While the circumstances of his public abduction remain unknown, such statements by the president lend credence to reports that his abduction must have been related to the issues surrounding Mumias Sugar Company. Siem Maruto ne obiro thuolo machuok bang' ji momanore kod gik lweny mager ndhiyo kendo lal kod Rai kuom seche buora motelo ne weye thuolo. Riwruogego onyiso luoro margi ewi ting' mar rito ngima jopiny kaachiel kod ratiro margi kaluwore kod katiba weche ma oser lwedo kod senators mag Azimio. The unfortunate statements by the head of state call into question the government's commitment to upholding the right to life and protection of person against cruel and inhuman treatment, as well as the right to equal treatment before the law and the right to live anywhere in the Republic of Kenya. The Constitution of Kenya 2010, under Article 27, demands that every person has the right to life, and the President, being the Chief of the Armed Forces, has a duty to preserve and protect each and every one. Ruto ne ogolo siem mager ne jogo duto ma otero buche ewi nyiew kambi mar Mumias e doho, wach mar riwruoge mag oganda lero ni en ataro kod chik kaluwore ni katiba omiyo ng'ata ng'ata ratiro mar dhi e doho mar manyo ratiro mare. The statements also undermine the authority of the courts and signal a departure from use of legitimate dispute resolution mechanisms in favor of abrogation of constitutional rights, threats and intimidation. Azimio kod riwruoge mag jopiny bende onyiso luoro margi ewi weche mag jatend piny William Ruto ka gipime kod okang' mar nyono katiba
kendo temo duoko piny Kenya e telo mar agoko. This is clearly unconstitutional and an attempt to return the country to the dark days of a repressive regime that violated human rights and freedom of the people of Kenya. Nitire weche udi magdo manyalo miyo ka ng'ato timo makosa titwe kata igoye fine. Ok nyalo ni president ni ibo oro ng'ato polo kata ibo riembo ng'ato Kenya ka kata ibo kawo ng'ato midhiyo jela. Mago iko gin timbe go eko mag dictators machon mane timo kane onge katiba malong'o. Weche mag Ruto bende ineno kaka yo mar temo ng'wano bad migawo mar doho kaachiel kod bad migepe mag sirikal mochung' kar kendgi ataro kod weche mane Ruto wacho e kinde campaigns. Josiasa machiegni kod piny owacho kata kamano negi paro mopogore ka giwacho ni weche mag jatend piny William Ruto ne en ranyisi ni oikore mar telo e kedo gi mibadhi ma ok donjore gi tije mag migepe mag piny owacho. It is the same individuals who are complaining that the president is not fighting corruption. When the president comes out strongly to show the political goodwill of fight against corruption, you know some funny individuals or some mischievous people want to say the president means something. What I can interpret from the president meant on the three issues, that the government is committed to get rid of corruption. Weche mag jatend piny Dr. William Ruto biro e kinde ma jopiny osebedo kod ywak mathoth ewi medruok e weche mag mibadhi e piny owacho kaachiel kod okang' mar apisi mar jamin wach maduong' mar lwaro buche mane itudogo moko kuom jodito e piny owacho mar Kenya Kwanza. Jopiny oketo wang'gi mar neno ka weche mag jatend piny biro nyago olemo e thiro weche mag mibadhi e pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Kawasude ni jatend piny William Ruto odok ne okang' ma TSC okawo mar chopo e winjruok kod jopuonj kendo medo gi osara ka moko bende ongesi e lemo. Ruto koni sirikande medo kongo lai manyien mar somo mano mar CBC mosechendo kuom thuolo malach. Jatend piny manoloso e Muhaya e kaunti ma Vihiga okoni Kenya Kwanza oserakore kod ochumi kendo gi sane lokruok nitie malach e ochumi maturka. Jafom maro Walter Nyambaga miyo waler maro wach ne machal kodma. Ebu punga mkono ni wasalamie. Kinde limbe mare imbo mar Kenya kar chungo od bura ma Muhaya e kaunti ma Vihiga. Jatend piny William Ruto dok ne okang' mokaw kod duol mandiko jopuonje tich TSC mar medo jopuonje osara to kod ngeso gi leme yor sudo gi rang'iny mag lemo magipuonje. Promotion ya walimu haijafanyika miaka 13. Nimewapatia pesa shilingi bilioni 1 kuhakikisha kwamba walimu karibu 30,000 wamepata promotion. Kwa sababu elimu ni ya muhimu, tutaongeza walimu ambao tutawaajiri. Ndio sababu hiyo mwaka huu tumeajiri walimu 55,000 wapya. Ruto okoni sirikand Kenya Kwanza medo menyo kendo iko makare lai mar somo manyien mar CBC mosekelo liete sekta mar somo pacho ka tok midhusi mar corona. Tunataka elimu ituletee usawa. Mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Niliwaeleza kabla ya uchaguzi ya kwamba hii CBC tutaikalia mpaka tuinyoroshe. Sasa hiyo CBC tumeinyorosha, tumeipanga vizuri, tumeondoa zile changamoto zote zilikuwa kule ndani, na sasa watoto wetu watakuwa na taratibu ya kusoma ambayo haina matatizo. Mimi nataka ile chuo itafundisha vijana ambao wataenda kwa TVET. Wale watafundisha walimu wale ambao watafundisha kwa TVET. Jatend piny William Ruto mane oten kod jalupne Rigathi Gachagua to kod jodito mamoko okoni Kenya Kwanza osegoyo okang' makare mar kedo kod uchumi kata odoko ni amen mapek pod nie kindgi kod Azimio e kendo medo dhulo ire wi pek mar ngima. Hakuna vile tutapunguza gharama ya maisha kwa maandamano ama kwa kuvaa masufuria. Tutapunguza gharama ya chakula kwa kushughulika na wakulima. Na mimi nataka niwashukuru nyinyi wakulima. Leo katika baraza la mawaziri ambayo tumetoka saa hizi, tumekubaliana ya kwamba tutatoa ardhi ya serikali kuzalisha mbegu ya mahindi zaidi. Kwa sababu wakulima wetu wamejitokeza kulima na sisi kama serikali tutawashika mkono. Tumekubaliana pia ya kwamba tutatoa pesa bilioni 4 ya kuhakikisha kwamba bei ya chakula ya mkulima isirudi chini kuliko kiasi fulani, ndio to balance interest ya consumers na interest ya producers. Bende ochiwo geno ne ojende weche mag chogo tije ne rowere e ka okoni gedo mag udi manengo gi ogonyore biro chiwo thuolo mag tije ne joma tindo e kaunti ma Vihiga.
Kwa manyumba zetu watoto wawili watatu wamemaliza shule lakini wako nyumbani hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu serikali ya Kenya tumeamua mwaka huu ya kwamba tutakuwa na mpango kamili ya kuhakikisha kwamba ajira inapatikana kwa vijana wa taifa letu la Kenya. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwaramoga juang jatend piny Kenya William Ruto dok ne okang' matie okao mar chope winjruok kod jopuonj kendo medo gi osara kamoko bende ongesnegi lemo. Kwaramogi gin weche mabende otenore kod report ma wakelo ni okalo chien kanyo ka Ruto bende omedo koni gidhi keto maino ni ket kare weche mag CBC ma bende en lai mar tiegruok masani koro osebedo kadhi nyime pacho ka Lydia. Owinjo wadhi e kaunti ya Migori. Wadani koro wawuoga ne gwenge makono kendo wadhi nyaka ne kaunti ma Migori kama wang'e motenore kod weche ma wuok e doho. Kama wayudo ni doho ma Migori ochiwo kum mar twech e jela kuom higni 15 ne obila moro ma oyudi kod ketho mar bambo nyathi manyako ma jahigni 16. Ka jafwambo marwa ma Migori George Malero obila no manyinge Howard Omwa oyangore ni ne otimo anjaono higni 2 mokalo. Jomachiel bang' doma Migori yudo Howard Somwa ma en obila manetiyo e tesendo obila marapogi e sub-county ma Uriri kod keth mar bambo nyathi manyako ma jahigni 16. Obila ni kawuono ne ochiwne kum mar twech kuom higni 15. Kum mar twech ni mane osome kinde matin dakika achiel e doho ma Migori ne ogol kod jang'ad buche Angeline Munyuny ma osebedo kawinjo kesni. Doho ne oyango ni obila ni mane oriko tie tesendo obila marapogi e sub-county ma Uriri ne obambo nyathi manyako no e kind dwe mar 3 kod 4 mar higa mar 2021. Oyudo ni oketho chik namba 8 mar higa mar 2006 ma bende ong'ere kaka Sexual Offence Act kaachiel kod chik namba 11 mar higa no. Obila ni medo twech mar higni 15 bang' yude kod keth mar bambo nyathi manyako ma jahigni 16 ne tiyo kaka pisa mang'iyo keses mag lwenjego mag kit chwech e tesendo obila no marapogi e kinde no mane otimo anjaoni. Obila ni ma ong'adne twech koro nitiere kod ndalo 14 mondo ochwal ywak mare e doho mar ywagruok. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jod bura ma Embakasi East Babu Owino wethuolo gi doho ma Milimani bang' jang'ad bura Bernardo Choi remi yudo neno moro motude gi ketho mar goyo bunde rawera moro ma ong'ere kaka DJ Evolve. Ma biro bang' DJ Evolve e kinde mokalo golo neno mare nyim doho no kokalo yor mbui kama ne odagi ni en owuon ne oneno ka Babu chiele gi magena. Kuom thuolo mar higni 3, Babu Owino osebedo ka yware doho gi bura mane omuoch bang' masira mar hinyruok mane jachuo ngolo Felix Orinda mong'ere kaka DJ Evolve noyudo. Gikone koro Babu Owino nyalo yweyo bang' doho wito oko bura mano matude gi tiyo marach gi bunde mare chielo DJ Evolve gi magina e kar tongona moro motesini Club B e kaunti ma Nairobi. Kane ochiwo neno mare nyim doho e kinde mokalo, DJ Evolve yande oyango ni onge gi ler ni Babu Owino emane ogoye gi bunde to ni mar ne opo mana ka en nyamburko mar ambulance bang' yudo hinyruok e kinde mane en e kar tongona no. I can't really say because I was speaking 1 minute and the next I'm in a vehicle to hospital. I don't know what happened in between. Have you been coerced in any way? Forced? No. Doho ma Milimani koro lero ni onge neno mora mano matudo Babu Owino gi ketho mar tiyo marach gi magina kod mano manyiso ni ne omer e kinde man masira no timore. DJ Evolve osebedo kantiere piny kendo yudo thieth kaluwore gi hinyruok marach manoyudo. Thieth ma osebedi ka ichulo gi Babu Owino ka nyaka sani jod bura nowacho ni osechulo omenda maromo Sh58.5 mag thieth kod bero manotimne, chulo ot ma odakie, dwache ma pile ka pile kod chulo jochiw thieth ma osebedo karite. Jod bura nowacho ni osebedo ka ochulo nengo thieth mar jagono mana kuom chuny ler kendo kaka jatelo ka bende osingo medo timo chudogo nyaka jagono changi kata obedo ni doho koro osewe thuolo. This judgment has gone the way the Almighty God wanted it to go. That is how God wanted it to go. And I want to say that the day that I will be victorious is the day that I will see DJ Evolve
walk, stand by my side. And I want to assure DJ Vol and members of the public that I will walk by DJ Vol's side. I will always be there for him. And in fact, I'm planning to take him to India for further treatment. And I'm praying to the Almighty God to grant Felix both the physical and spiritual strength to heal Felix and to ensure that Felix walks in the near future. Jod burano ma Embakasi East Babuino okochang mapio ne DJ Evolve. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Ramogi od bura mar Senate koro podho keto e chik twak mar manyo kwe kind sirikal kod Azimio la Umoja One Kenya maneno ni gichopo e winjruok kaka inyalo tiek midhiero ma osebedo komako piny Kenya. Jokanyo mag komiti matayo twak yande ne ochwalo dwaro ne od bura ma pachoka mondo omi opodh twak ma kamano mondo omi obed kod mise mage e bwo chike ma pachoka kendo gik ma gikalo obed mago mosir kod chike mathurka. That the National Dialogue Committee shall formulate and adopt a framework agreement to guide the bipartisan talks. That the National Dialogue Committee shall report to the leadership of Kenya Kwanza and Azimio coalitions within 60 days and thereafter submit its report to Parliament. That in the execution of its mandate, the National Dialogue Committee may invite, engage with and consider submissions from stakeholders, collect views from the public and engage experts, professionals and other technical resource persons as necessary. Will as many as of that opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Ramogi koro wang'imo tende kod lokruoge manosingi gi telo mar Kenya Kwanza ne bad migao mar obila. Kamoro ni tendo obila ochako chenro mar kawo pach jopiny ewi lewni mag tich manyien ma koro gichano tiyo godo kaka yor chopo singo mar lokruok mane jatend piny Kenya William Ruto singo e kinde manokawo telo. E chenro no manochakore kod kawo pach obila ewi uniform mar gi manyien, komiti matayo chenro no chano kawo pach jopiny e gwenge duto ma pachoka makinde mokalo mong'ere kaka provinces kendo chiwo report ne ogai mar obila e juma achiel. His Excellency the President of the Republic of Kenya. Bang' jatend piny William Ruto ne singo lokruoge bura e bad migao mar obila koting'o keto omenda mag bad migao no e lwet tend obila kendo wilo nigi lep tich. Chenro makamano koro chakore. E odiechieng' mokwongo mar yango kit lep tich ma obila biro rwako e nyasi manotelie kod jatend komiti matayo chenro no Peter Ndung'u. Obila giwegi nomi thuolo mar ting'o badgi kendo yiero kit rwakruok ma gineno ka nyalo ndisogi kendo miyogi nyadhi mar tich. So those who are for this one, please raise your hands. Lewnigo moketi e kidienje mar E nyaka D oting'o mabadgi boyo kod mabadgi chieko kendo ni kod ranyisi mar bendera mar piny Kenya kod simba gi ofuko e korgi. Koyango kaka gidhi timo chenro no, jakom mar komiti no Peter Ndung'u okoni obila giwegi mor ka giseyo yo mane omigo lewni mambulu masani girwako magikoni ne okochiwnegi thuolo mar golo pachgi. They overwhelmed and very happy because they feel part of that process, that a uniform presented to them. We gave them free time to choose freely without interference. And the voting was very, very open. It did not pass through these processes. And that's why officers are never on to it. Giyango bende ne gidhi kawo pach jopiny e gwenge duto aboro manong'ere kaka provinces e kinde mokalo. Mar neno ni jopiny obedo kod duol kaka obila ma pachoka owinjo rwakre. We are going to visit all the regions in the country. Those were the former provinces. And we are going to hear the views. All the views we shall consolidate and present that committee to the appointing authority, who is the IG. And we're also arranging with the regional commanders, that is those who are the head of security regions, to invite as many as members of the public as possible, because we also want to hear our view, their views. Ndung'u bende olero ni kaka yor yudo pach joma tindo kod joma tiyo kod mbui. Jopiny omi thuolo mar golo pachgi kokalo e lai mar tudruok mar Twitter mar bad migao mar obila. In our Twitter handle, it has been already posted that we are carrying this exercise, and members of the public have been invited. Kaka yor chopo mapiyo lokruoge manosing kod jatend piny, komiti no koni gin mana gi juma achiel mar timo chenro no kendo chwalo lipot ne ogai mar obila Jafet Koome. To submit our report on 7th, but we must also take accounts maybe something may happen, so it may change. We just have 1 week.
Kata obedo ni komiti no ne ok oyie chiwo ler ewi kwan omenda mag jopiny midhi tigo e loso lep obila manyien, dweche manok kende bang' piny owacho mokalo ne lok lep obila kendo kelo negi mambulu. Ting' koro ni e lwet oganda mar golo pachgi, ka geno en ni lokruoge ma kamago ok tim kaluwore kod weche mag siasa. George Bati, Ramogi TV. Ramogi wan bende wadwaro pachi kendo nyiswa ni tipara kotenre kod rwakruok manyien no, George Bati. Winjo ka jakom mochune komiti ma kao pach jopiny kachiel kod obila ewi wachni wacho ni gini okete mbui kendo gibiro luorore gwenge duto aboro mane dendo ni provinces machon ka mondo gikao pachi. Koro in bende nyalo chako miwa pachi sani namba wagi na 3:6 Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube kachiel Twitter handle @Ramogi TV KE ewi wachno. Wadhi mbele waterinya e kaunti ma Siaya kama tend kaunti ma Siaya chano chulo lakteche giko jumani osara margi kendo ma en ler mogol kod Governor Masia James Orengo kendo koro omedo ni osara mar dwe maraboro bende ibichiune lakteche juma manyien. Jafombo marwa Walter Nyambaga lero kenge ma Governor Orengo keto enoni Siaya Oringo kaka nosingo. Jomachiel bang' lakteche kaunti ma Siaya bwogo bago ng'anyo mar piro sirkand kaunti no sachgi mar dwe marabiro kod dwe maraboro. Governor James Orengo okonegi sekao motegno wachno kendo chudo mar lakteche en giko jumane. Nyocha transition ma financial year ma chon kwa donye manyien no keto challenges moko momiyo msara ma July no leo to chakre kawuono gibro yudo chudo no to kendo ma August bina ng'eni wigni gibro yudo. Orengo konegi sani gitemo gero kuonde mag thieth mibiketie masinde manyien e kendo kata mana yedhe mag chiwo thieth bende koro biro yudore kuonde mag thieth mayudore kaunti ma Siaya. Ostal kaka ma Siaya no gere chon. In fact, kidhi Siaya kod Bondo ng'eny utegi gin condemned. Wagera new surgical unit ICU in Siaya. Kochop November to room koro wache equipment mo thoth nigo to kodwa no don kanyo ge equipment muti wadwa no bergi new equipment weche mag yien aparon sani wan maber molo ndalo machon nitie kaka drugs mag malaria mabedo supplied gi national government. National government osebedo kokor yien mag malaria go. Ewi mibadhi moro mamienje bod mandiko jotiche kaunti ma Siaya mawachore ni uledhi moko pote Orengo konegi timo duto motenre kod chik mar kolo kendo nono e kaka itayo chenro mag ndiko jotiche kaunti no maonge mibadhi manyalo biro betie e kaka liko kod jomoserem e toko osedadhoge kod bodno. To wan bende was scrutinize kagi kelo nwaji to warango otese ma jogo biro warango ni gender chalo nade warango regional balance chalo nade to makana ni jomoko yudo tich bende nitie moko ma biro gi propaganda mang'eny ma seche moko kancho openjo ombudsman ni investigation ma gitimo nodhi nade to gidwoko no wach ni in fact ne gindiko ne gin gik mane gi investigate no giyudo basis. Orengo koni rowere man kod talanta mag tuke oikre ni mar paw tuke ma Siaya idhi chak gere rang'iny maber mongirore kendo mong'ith mana kaka ne osingo. Sani kidhi stadium sani kendo tich koro dhi nyime an ang'eni e giko higani bro yudo ka stadium watieko yo maber. Jodak e kaunti ma Siaya kata kamano bendo jiw mondo koro ket maino mar pur kod pith e kaka yor bedo kod chiemo motiap. Ni e weche mag pur akaw matek kae ma paro ni transformation nyalo wuoke kendo mwanyalo bedo go industrialization and value addition. Wagero mill Sirio ochiegni rum madiany wadwa kete cotton ginnery ma en gima dhi nyime. Watimo mechanization, watimo subsidized fertilizer, wachiwo free seeds. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Daika nipare yoko dari nyakoro mgajuang bang sadek marotieno chendo eno imore wadhi mbele gi weche manyien kata kamano entula bende koronje bed ni wakao mar yuyo matin nwarwako pachi kacha kapok wayweyo George Bati. Kantiere gi weche Lydia weche thoth ka kendo gimolo ka giwuok e chuny oganda manenowa gimiwa pachgi. Wilberforce Otieno wacho ni imore wane ni makare kantiere North Nyamkago kendo mokwongo mos na engineer Lydia kanyo. Wach maruto mawacho no ayegodo cartels must be dealt with perpendicularly without mercy. Okwanyal yie ni jomoko wuok India to oganda jo Kenya gitiyo kaka joma iluongo ni mabuse
ka owinjo bed ni dongruok bedo mar Kenya. Wach Ruto nomiya paro buk moro mar fasihi mawane wacho ni anapendekeza mfungwa apelekwe safari ya mbali. Odwa ni ng'amotwe tere e wuoth marabora. Wacho ni zigu kifo kisimani. Wacho bila to wacho ni wadich gi lokruok e tim kod kido mag polisi ok loko uniform iga ka iga magi mana cartels moko maloso pesa kokalo weche mag ng'iyo mwandu mag polisi. Aya, Baba Twins Maronjinyo wacho kanyo ni jatend piny no loso marach. Mano ok e kaka jatelo onego bed ni wuoyo. Owuog oko mondo mi okwang'uono e wach mar tero ji Sayun. Kaito beno ka Alikan kantie Mbolori wacho kanyo ni lepo bilago okomora kata matin. Wacho ni ogudu go chalo mar Bobi Wine. Aya, Patrick Kaya Sagero bende wacho kanyo ni omora ahinya gi chenro mar Ramogi TV. Wacho ni ikaw mos George Bati. Akaw. Bende wantiere kae gi ote moya kuom Linet kawuok Nyatoto. Wacho ni neno yo makare gin kanyo gi baba watoto mar korka kore Kevin Adad. Wacho ni giduto gikete mana kae Nyatoto ni suba kanyo. Mwalimu Belinda Ouma wacho ni entiere kod wa chenro ne gin kanyo gi jaduong' Julius Odiero, gin kanyo Nyakongo Kanyilum. Giduto gikete mana ka kendo gimora gi weche gi manyien odhiambo makawuono. Tyson Kayanduru wacho ni Ramogi TV osechopo ne geyo makare kendo giketo mana wangi ka gin kanyo Kabonyo. Wacho na kanyo ni nguo sio kazi lakini wachu kwetu. Odhum no kamano. Okay. Lok ne Dani Mandala cha. Dani wach no temo wacho niya nanga oketich kido pondo e buo pien. Koro anega ga nyako Ramogi TV ler Kisumu Uchengo Mwa director wacho kamano wacho ni kaka community policing committees mag Kisumu County police stations ne wasendi competition ne committee mar Maraga kane wadwaro ni mondo ket uniform machon cha odwoke. Wasero kido ma osekel mar uniform no ka en kod nyinge obila ma ondik chuth mondo kik obila pande nyinge. Min Jerry bende oyie kod uniform no kendo moloyo ma blue ma wacho ni machalo mar jo Kenya Power. Wono jogolo wawuke chuny gi duto Lydia. Mako Juang David Omondi wacho ni entiere kodwa geno ni wario kare wario maber. Wacho ni piny orumo dhano bende omer nikech obila ma onego dwe ni rito ratich jok manyiri ema koro chak timo ne gi timbe mag anjao. Benta Charles kantie Nairobi Karen wacho ni entiere kodwa kata kamano gimo makodhoge en gima obila ma Migori County no otimo. Odhiambo Walter Mbonya wacho ni entiere Dol Kodera jatend piny Kenya onego par nyadiriyo kaluwore kod kwan oganda makwar mayuore rombege mag siasa nikech owinjo bed ni ong'eyo tijene malong'o. Musa Wuod Atieno bende wacho ni wayo makare kantiere Ugenya Ukwala luongre ni japang' chachiel kende ma Ukwala entiere kodwa e chendo ni George Bati. Maxwell Odhiambo wacho ni hakoni mos George Bati wacho ni weche Kenya emole kendo wacho ni oparo ni nitie bas moro monyalo idho odoggo Nyamasaria cha onge Kenya. Masaria pa nitiere Kenya koro kama entie mokwa ng'eyo. Kaso ka beneno kama makamu mano Wudasere wacho ni opako kidongruok madhi nyime Siaya kendo wacho ni gisiro Governor James Orengo mondo kaber chop singo mano keto ne oganda ma Siaya e kinde mane odwaro ombulu. Wacho ni mano kaka owinjo bed ni dhi mbele. Kasto bende kang'iyo ka aneno ka from Migori iluongo ni Junior neno wayo makare kendo mora ahinya gi Ramogi TV. Owacho bende ni kama entiere Migori no to wacho ni ting ma Babu Owino kao mar ng'iyo ngima DJ Evolve nyiso ni ochiwore adier kata bed ni dowe thuolo jomoko doringo moweyo jatuo no to nikech ochiwore mar mondo mi odhi nyaka India. Mano nyiso ni adieri oikore mar konyo ngima ojana no. Olemo ne ojana no mondo kabeto yud chang e kinde ma oyudo thieth. Jojo kaka wacho ni lepo bila machon ber moloyo masani go. Machon ka girwako to wacho ni gin gi personality. Wacho ni ma blue masai ni to yal kagima koro yom kata week matino. Miye kanyo analysis kata wacho ni wadoge mana machon to wacho ni erokamano. Kaita Peter Bach wayudo ote mari kata kamano kanwa some no wacho ni kwandiko to andiko mabende rito wat kata kwaro moto pod wagoyo mirembe. Dipo ka ng'ama indiko kuome oromo kodi mit ka
wangi tamuri rumo gi wange nikech wich kuot nyalo nego apoego. Nyakwara Mogi yeno mondo wakaw yuyo gi kanyo. Pod wan gi mathoth ma waiko ni omiyo kamoro moro ma intie med ndiko no kimiyo wapachi weche manyien mumedo kelo ni Lydia. Ka wadugo. Pod wantiere kod mathoth kete mana kera mokiti. Jonyuol pod ywak ewi pek mokwako yepo mar sikunde. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Wekelea na shabiki kaende. Naitwa Alice Mutindi, nimetoka Embu, nikapigiwa simu kwanza nikaignore, nikapigiwa tena nikashika, nikaambiwa ninapigiwa kutoka Shambiki. Nikakumbuka, ulikuwa umecheza. Nilikuwa nimecheza. Sikuwa naamini hadi saa hii bado. Ulipiga nduru. At least ni enlarge my business. Chezeni mazi, tawini pia nyinyi. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB under license number 416. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka otuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto, to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Ohala gi mwando wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono beni gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales? You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viusasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Koro mogi kane pok wadhi yweyo wasengo ne wan gi mathoth mi odugo kendo kod gi mondo wamed mi ng'eyo. Jonyuol koro ni kod wich bar kaluwore kod omenda ma omedi mag somo ni nyithindo e sama bende ochumi mar Kenya pod idho. Gino makoro giwacho ni mono gi kata duoko nyithindo e skul e tamar 3. Jafom marwa Mail Center Dhiambo miyo ler koya e kaunti ma Kisumu. Samori ni nyithindo 3, nitie madhi e college, nitie madhi join university. Pesa onge kuom jonyuol. Odiochieng' mar 2 ma nyithindo dok e skul e tam mar 3 e kar chungo nyamburko
nyithindo neno malich. Jonyuol temo koni kod kocha mar neno ni nyithindo dok somo tok yweyo, kata kamano ywak to pod ng'eny kuomgi. Debed ni omenda mar wuoth omedi koso en wach mane. Jonyuol onge pesa. Tabia moni tieka. Tam katam. Ilo omed school fees. Ko school fees structure mano miwa mokwongo kane ichako yiga. Osemede ko twice. Sani bo chako mede makamo mede kod kaka okale mondo mi ng'isno mede yo makamaka bende onge. Last time hicho med mago kamano. Kolo kwa ng'e sirikal ni ochung kodwa kanye. Mama mpaka tafute fare na tafute school fees na tafute budget ya kupeleka mtoto shule, lakini kulingana na vile hizo vitu zinapanda na mapato yake bado ni kidogo, inabidi ule mtoto anasubiri pale akidelay kurudi shule, na sio poa. Tunaomba serikali kwa vitu kama hizi waangalie, hizi zinapata watoto wa kike wanapata mimba akiolela kule mtani. Iseche mose yangore ni etam maradekni nyithindo doke school kidam nikech pek mar ngima pachoka. Ohala to chalo nade ahinya to kuonde idho nyamburko kod jous gige somo. Sani wuoth tek, sani kiaka midhi Migori michigia Migori miduok Kisumo ka ino kafe amanya tidwa ka dhi school ni malo. Koro japiny ma kawaida winjo mape. Wach magin go ne sirikal kotenore kod weche somo gin mage. Kata mana yo kaka yud books ma nyithindo dhigo school bende en sida. Koro ngimba tek. Serikali mpaka wakae wakijua vidole toshani. Kunale wa mama mabwana zao walikufa wameacha na watoto na bidii ya watoto kusoma. Na wakati sasa fee imepanda inawasitia stress. Usuru iko juu kama bei ya vitu ziko juu, ambapo tunaomba Mheshimiwa William Ruto aangalie jinsi wanaweza balance Kenya, mwananchi aweze kuwa na maisha rahisi, kurahisisha watoto wake wasome, sio kukaa na watoto nyumbani. Wayoka wach mondo serikal ongi wach fee. Dano ywak kabisa kendo gigombo mondo gidhi school to kaka nyalo konyore onge. Samoro janyuol ne onge kaka do konyore. En ywak ma jonyuol osebedo ka chwalo kinde ka kinde kaluwore ni pek mar ngima osemiyo kata mana nengo somo medo idho okinyi kod odhiambo. Penjo manitie en ni bende jonyuol biro yudo fuong'ruok magiwuoge wich bar majukogi ndalo duto magirwako kendo ka giduoko nyithindo e school. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Ramogi komiti moyiedhi mar od bura mamalo manono hala mar menyo wang' mar Worldcoin kawuono nyisi ni nonro mar Jo-Kenya manyocha osechoke gi masind Worldcoin okane dag mbui miluongo ni Amazon e piny Amerika. David Njoka ma en jatend chenro mar lai maketo arita ne mbui okoni jota chenro mar Worldcoin ne ofulore ni gin jotim nonro ma kae to bang'e gidhi nyime kod chenro mar kawo nonro mar Jo-Kenya. Jod bura go kata kamano ne pod ntiere kod to e report ma omigi e wach mar Worldcoin. So on their side was Worldcoin or their agencies providing a robust consent form or terms and conditions to which Kenyans agreed to whatever it is that they were going to use the data with. As they have told us, they don't investigate, they don't collect intelligence and the rest. This committee is made up of the PS in the area. This committee is made up of the DCI, the NIS. So what else are we going to ask the DCI which they cannot tell us? So, Chair, unless they tell us they're not prepared. It's already an investigation which is going on. Are you telling us that the DCI, the NIS, and you people, you have not assisted with this equipment? They are not being confiscated even in the process of investigation. Data protection in this country, you are not allowed to export that data to an external storage device. We've already seen that the data was put to Amazon. We don't know what was put there. How was it put there? How can we access it? And that I combine with the question of can the government be able to access that information? Nyakora mgajo neno kuma koro wenge oganda Jo-Kenya nene Jojbat. Wach ni wenge oganda Jo-Kenya kan Amazon e piny mar Amerika nyakora mogi koro sani wang' Jo-Kenya manokaw gi jo-Worldcoin neno mana Minnesota gi Ohio gini gi wenge mamoko machalo New York kod Washington DC kone ma wenge Jo-Kenya nitie kaluwore gi jononro go gi jal ma ochung' e arita mag mbui mochiwo report ne od bura mamalo Lydia.
Iparo ni mano nyalo bedo dongruok. Kain kato wangine no Minnesota. Mano koro dongruok mar teknolojia. Gima ok ang'eyo nikech anta onge gi lony ni bende gin gima no kawe wang oganda go neno kono koso ke gima ne ikawe wang oganda ne giluonga to na nyiso gi ni gimiya ndika mar ariya mondo akunga soma ng'e gima gitimo koka ginyalo dhi gi wanga Minnesota. Desa ne somo no kai Minnesota ne ketho thuolo mano kelni nono michuli nyaka. Okay. Erokamano nyakora Mogi gie sani medo ndiko kendo imedo miyowa weche manie pachi kotene gi weche manyien ma wakelo. Bende ing'eyo chakruok mar nying gweng' maboro? Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mamboleo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Kora Mogajwang gweng' mar Boro e county ma Siaya piny goyo mbaka ne kendo lero sigande gi oganda Luo. Bende in kod ng'eyo kaka nying mar gweng' ma Boro ne ochakore? Otude gi jafwambo mar Millicent Adhiambo makolonwa chakruok mar nying Boro e chenro mar ng'e gwengewa. Nyakora Mogajwang tich ariyo manyien nono mar gweng' machielo machiegni e chendowa mar ng'e gwengewa. Pod wago kambi kendo wachuo kom e kaunti ma Siaya kaka uono wane gweng' ma iluongo ni Boro e Yalego. Boro en dholuo ma itiyo godo ka iywayo pi kata remo kuom le ahinya to dhok. Ka bende seche moko bende inyalo ti kode ka iywayo nyodo kuom dhiang' madwasi kod dhiang' marwath mondo mi olos nyaroya oko mar ofuko dhiang' madwasi ma bende chendo no kizungu dendo ni artificial insemination. To sani kaka iwinje en dholuo ma ondot matin ma oloki obedo gweng' ma ji odake e Yalego Siaya ka. Wawinjane ni jodak makae to nigi paro mane e wi nonro mar gweng'ni. Ne en dala ng'ato gunda mar Boro. Koro Boro kanodar ka to jokaya ema nobire. Koro ka kaya nobiro ka, kaya odak ka, binyaka ochak Boro bedo chiro kane koro ipogo sirikal, pogo lope mag administration. Koro nying mar Boro no ne en nying jaduong' maniluongo ni Boro mowadgi kan. Manene ka en manodak ka. To nodargi bigidhi Ngunya. Koro Boro ne en division moriwo Siaya matinde en Karemo noriwo kamalach. Gine divisions mokwongo en Bondo gi Ugunja i Yalego gi Yala i Siaya ka. Boro ni chon kane pod watindo kata kane ogori ng'iewo skari gweng' kucha en siling 6 nus. But kichopo Boro to an iyud gi siling 4 bae idong' gi siling 2 mane nyiewo niang'. Wasewinjo paro mopogore kaliekore kowuok kuom jodak kod jogweng' makae e wi nonro mar nying gweng'ni. To koro wawinjane ni adieri kod kuku mar nonro mare ni kanye. Kadonjo ka higa 74 nayudo jodongo mane tiye Omondi Kamaraula ne tedo mkati ne en assistant chief Gwi Kaksar ne tedo mkati kendo mkati ne tedo mabor ne tedo nyaka Ugenya ne tedo nyaka Imbo. Boro ka erigo ochake kanisa higa mar 30 Iboro secondary makoro ot moloko library no ne en Catholic. Koro Catholic no ka koro joma idala ma Kanyamakaya ka gichako kanyaka higa mar 30 center no bedo higa mar 30 hospital ka ochako higa mar 30 koro chiro ni ne en chich kowira ne en e pap kucho ken ng'omo maduong' kucho nde anyuola miluongo ni joboro manodak Boro kae mwalo ka ne nitie kochieng' ma joka ger nodakie miluongo ni Nyang'o Maknyon Gwor kaluwing nitie kinda lego kod jogo kane jigore dhi joka no idho Ugenya omiyo nying ma kane odong' Boro nikech noriem joboro kama ne gunda joboro. Achiel kuom joboro manodong' ka en Owuor Kogola ma pod odak Boro mwalo Adodika pod enitie
en owuon ka nosetho to gunda ne ponti kod joge manyuol kanyo nitie. E seche ma kamoro chakore ka kisewinjo ni ne ochakore kod gunda mar jaduong' Boro, gie sani gunda ni osedongore yo machalo nade, to umbe en ang'o? Kich admission kano osebiro moketo gero office chief office dio Boro ka teka ne Boro no yawre to en higni ma early 70s. Headquarters mar district ma Siaya chiegni kode en distance mar kilometers 7. Koro inwang'o ka thoth gerok ne ringo ka dok Siaya. Koro emomiyo nodwa betie chien matin nikech jok mane dong ka ng'enygi otimo dongruok Siaya. Siro kosedhi wasedhi maber kendo neno ka dongruok nitie, wanwa ka dongruok ma udi ne nitie nikech ka donjo ka tayudo ka odu gweno emantie kod odu dwadoni ma ot mobira chien matung' mochulo kokonni lesbani mano bira chien mago medruok mar Boro udi mamoko momedre udi man mwalogo gin mago momedre e dongruok mar Boro. Koro Boro ka waneno ka dongruok nitie, waneno ka kiusikgi ogergi e kinde mag dongruok ma koro wantieni kendo ng'ato ka ng'ato ne kawo mana kama nchologa ohala. Nogonwa mokalo kuome indalo hik Kibaki. Kane Kibako podho ndara nogonwa mochopo Nyadorera, omiyo sani Boro temo bedo malo matin. Boro gie sani okang' mosekawo Boro. Chon mondo niwuog Siaya nyaka Boro ka ninyalo tiyo karibu gi siling 200. Oseyangore ni gweng'ni maboro pok ogoyo okang' malach e wi weche mag dongruok. Kata kamano jodak makae ni kod geno kaachiel kod kwayo ne sirikal mondo gweng'ni odongre ochal kod bombe kata gwenge mamoko. Wan to wan gi geno, generation ma wan go sani wan gi geno ni Boro bro dongre kaka osechako ni, so long as nwayudo sirikal maber manyalo ng'eyo ni ngima mar dhano nego bed uplifted, to wang'eyo ni Boro bro gere. Nyo nego wabedi kata mana kod college moro within mondo mi wanwang'o gini mopogore opogore, to mano pok obetie, but waparo ni wanyalo bedo kod business hub e Gota Karaka Kagerka ma bende samoro bro yawo wang' piny. Ne jok man gi ute Boro sana sana moseger, wakwayo gi mondo gimoro ka gimoro dhi kalokre, giye mondo ka giyudo gimoro matin to gimedie improve utego mondo Boro ne nie center moro maduong'. Ugonja gu Boro ne ochakre machal ukwala yala, to Boro dwa dong' chien kalure kod ichlit no dwa bedo kuom oganda ma lope. Koro kata kane joma nyal gere mondo obed mapiyo obiro to ok ne nyal yudo lowo. Achaka kwayo johala mantie alwora ma Boro, bed ne en Siaya, en Bondo, en Yala, en Kisumu, wan gi center kama iluongo ni Boro ma be population mantiere ng'eny, gichop mondo gikelnwa kit mwandu mopogre opogre mondo taondwa ni odongre, wabed kaka taonde moko. Mana kamano nyakwara Mogajiwang', en erokamano mara kuom bedo koda e chenro ni, ka bende gisani poni winjo ka osiepi, watni kata jal moro nyisi ni anaja alego Boro, ananya alego Boro, adwa chopo alego Boro, to ing'eyo kendo in kod lony e wi nonro mar nying gweng'ni ma iluongo ni Boro. Oriti masani warom kendo chieng' tich ariyo juma manyien seche machalo kod ma e chenro ni mar ng'e gwengewa. Nyinga Millicent Adhiambo. Ramogi mana en kaka omedo nyisi mag mchenre kod nyinge mag gwenge ahinya mago makalu. Kora kawuono ifwenyo ni to Boro e gwenge malego kocha ne obet nade mane sigana ma wuok Boro kono. E sigana machielo nyikwana Mogajiwang', jodak magweng' ma Angorome kar chung'od bura Mateso South e kaunti ma Busia ogolo ywak kaluwore kod kunyo mar mula ma itayo gi jo China magiwacho ni osebedo ka hinyo ngimagi kendo miyo udi magidakie koro mukore. Kunyono matimore e tong' mar Kenya kod Uganda e gwenge mong'ere kaka Amoni wachore ni osechako dino wang'aore kendo jodak yudo tuoche kaluwore kod buru mawuok kinde ka kinde kar kunyo molano e kinde ma kunyo dhi mbele. Jafom marwa Eric Ounda miwaler. En dweche adek bang' jatend arita Kithure Kindiki limo kar kunyo mula mabumutiru Butula. Kunyo pod omako mach kendo loche madongo pod nenore ka miruti mag kunyo bende pod winjore. Jodak maka ywak ni ok ginyal nindo e yor kwe kendo jonyuol mantie kod nyithindo matindo
winjo matek. Sisi ni wachungaji wa ng'ombe, tunavuga ng'ombe, lakini sasa hata ng'ombe ikikunywa ile maji ambao tayari iko mto ambayo inagawanya Uganda na Kenya, tayari inaleta shida affection. Hii wa Chinese wanatuumiza sana. Hata saa hii tumepata vumbi yao na wametupea ugonjwa wa kifua. Kukoa saa yote. Kilala usiku, nyumba inatetemeka, unastuka naenda kuzama chini ama hapana. Giwacho ni utegi maoger kod lo, koro mukore kendo kinde mag koth gikalo e matek. Watu wa Maoko hapa Busia, unaangalia wapi? Jemo, utusaidie huku chini, tunaumia. Kweli hatulali usingizi. Kiona nyumba yangu hii imeboma, ona ndio imeanza kiraki. Tujue wanalipwa vitu gani huko chini. Gin giluoro ni pi mar kisima ma osebedo ka konyogi biro duono kaluwore kod kunyo madhi mbele, kendo gikwayo jotelo mondo odonjre wachno mondo ochung kunyo mar mula e gweng'no. Hata maji yetu itakauka. Kwa maana hao wanachimba futi mrefu, maji itakwisha. Sisi hapa kuna mwenye ametuchimbia kwa hata maji kisima. Kisima sasa hakuna maji hapa chini. Tutakunywa nini? Hatuwezi ishi kama watu wa juu huko. Serikali mnatuona kweli? Ama mujui kama sisi pia ni wa Kenya? Yuak mar jodak gi biro banka jaod bura Mateso South, Mary Emase, bende ne osegolo yuak ni pi ma jokunyo lilono ema jodak tiyo godo, kendo okwayo jotelo mondo onyuak e kwedo timno. Mifugo sinakunywa maji pale, na nadhani hivi karibuni hata hiyo mto itafunikwa na hiyo udongo. Emase dwaro ni jatend migawo ma ochung' ne kunyo mag mwandu mawuok e bolo, Salim Mvurya, kod nyawadgi ma ochung' ne arita, Kithure Kindiki, mondo ochak nonro kendo oket chike matayo chenro mag kunyo e pachoka. CS mining atuambie anatumia binu gani kusafeguard ama kuprotect boundary na rasilimali ya Kenya. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Busia, Arthur Odera, to wacho ni twak mar rito alwora kod kedo kod tuoche dhi mbele e kind Kenya kod Uganda. There are some discussions going on with the Ugandan side to ensure that first of all there is no crossing the border, and number two, environmental restoration is done and done quickly so that people don't have problems of environmental health. Eric Ounda, Ramogi TV. Bati, mano kanyo wuodgi Masumbi. Yes. Jachan picha. To kendo chano duol. Eric Ounda. Jadwen. Udadwen. Koro kelonwa sigana mamita yenye motene kuru weche mag konyo mwandu mag mula. Nano ka Ken Munga wacho ni waurne mos. Eyo makende. Speaker mae gwenge uyie ni kare Ounda bende ng'ama nade. Koromo gi kambi mar ndeke mar Kenya Airways oyudo lal nyadiriya dweche auchiel mokwongo higani, kendo giwuok e lal mar shillings bilion 9.8 nyaka e lal mar shillings bilion 21.7 bang' osuru. Jatatije mar Kenya Airways Alan Kilabuka oyango ni lal makamano okel kod digni mar omenda mar Kenya kipimo kod nengo mar dola mar piny Amerika. Kata kamano kambi no singo mar medo jiwore kendo gin tire kod geno mar chir kendo higa mar 2024. Kilabuka bende oyango ni giseketo kenge makare moriwo koda ka medo kwan mag wuodhe mag ndege mag higa 2028 kanyakla kod jiwo wuodhe madhi e bombe ma oko kaka London kod New York. We are positive the business is making money. However, as Alan has also indicated earlier, our main holdback continues being legacy costs, which are translated or are seen in the financing costs of 22.8 billion shillings, resulting in a loss of 21.69 billion shillings. We are confident about the turnaround. Obviously, we need to deal with the legacy issue. Maybe that is the only condition precedent. If we don't deal with the legacy issue, it will be difficult for us to turn around. But yes, we are confident from an operations point of view. We've demonstrated for this first half that we are operationally viable. Migawo mar pur e kaunti ma Siaya komakore kod jokanyo e sekta no chako chenro mar nyiso jopur ber mar timo nonro ne lowo kaka yor yango kit kothe manyalo timo maber e lowo makono kata kinde makoth nok. Migawo mar pur e kaunti ma Siaya Sylvester Kokoth olero ni okang' makamano biro konyo Siaya e bedo kod keyo makare
mano mabiro miyo jopiny bedo gi chiemo moromo. Kaka okang' mar jiwo nonro makamano, Tend County ma Siaya dhi yango kar pur ma kar pimo nyenyo mag lowo e boma ma Siaya mabiro konyo jopur e ng'eyo kit kothe manyalo timo maber e gwenge mopogore opogore mayudore e kaunti ma Siaya. In Siaya, we are targeting about 6,000 soil pH tests and 200 complete tests that will provide comprehensive analysis of all the micro and micronutrients in the soil to support farmers understand the essence of and importance of testing their soils so that they can make corrective measures in an appropriate time, and especially as we approach the short rains to support them in making amelioration that will improve productivity not only in the short run but also in the long run. Chenro ni kachakre kawuono gache bolwaro Siaya duto ka puonjo jopur ber ma pimo lowo kendo gibo puonjo jopur kaka ikawo lowo midhi pimo mondo karomo tarik 30 wabo bedo kod romo maradhai e chuny town ma Siaya kama wabo time gimiluongo ni soil clinic. Koro department marwa mar pur pith kod lupo noneno ni ber mondo wanyis jopur magwa ber mar pimo ngima mar lopegi mondo kata ka gitiyo gi fertilizer kata ka gipidho cham to ging'eyo ni cham mane maber kod puothegigo. Koro wakwayo jopur mondo bi e soil testing clinics go okel lopegi ibo nyisgi kaka gikwanyo lono mondo gikel for testing mondo ka gidok pur to gibed jomong'eyo no lowo magipurono dwaro ni mondo ketie minerals mane kata fertilizer mane kata organic manure mane. Kuom gajang komiti marod bura marango chenro mag dongruok ne jopiny motisi ni Public Investment Committee odayo jotend wath ma Mombasa e weche mag omenda iko mom ganario ga pago chiko ganario gi prario kachiel kod iko mom ganario prario kod achiel. Maen kalore gi lipota mar Auditor General mayango ni nitiere kuonde ma KPA ochiwe ler ewi kaka gitayo chenro mar choko to kod tiyo kod omenda magi. Achiel kuom weche mochwal en dwaro yango kaka ne KPA owe omenda maromo shillings milion 242 e yor chiwo fuongruok kata waiver ne johala manokelo mwandu kokalo e wathno. Gidwa ng'eyo bende chenro ma KPA tiyo godo e ng'wono ne johala ma mwandugi osebudho e dho wadno kendo weyo thuolo mar kawo mwandugo maonge kod chudo. Once we grant you the waiver, you are supposed to go and seek a custom warehouse waiver, which is also another government entity. The process might take as long as even 2 months. Saa zingine hiyo policy inaweza kukandamiza wengine. Auditor General ameuliza na hilo swali tunauliza kama bunge ni policy gani ama njia gani KPA inafuata kupatia mtu nini? Kupatia mtu waiver. Unaangalia sura yake ama unaangalia size yake kama ni kubwa ama ofisi yake ni nini unaangalia ndio upeane waiver. Kwa sababu hapo ni kitengo ambacho pesa nyingi sana za taifa letu la Kenya inaweza kupotea. Kono mgojango yo mateni katakwano ka utemo kodonjo ka jojbati jobo pia mbe to kantire kanyogi mino de getu do chiengo wino giwacho ni gintiere kodwa e chendo ni warwako kaito binaneno ka Collins Owadi kantire bondo wacho kanyo ni mano koro ng'ato dwa loso muom gi tenda mar uniform mag police owuoro Kenya mano pache kasto kai binaneno ka diki makoero babatoni wacho ni to kata gik ma jogo podi yierogo ano kaneno na should we change the uniforms or there are some good reasons for that penjo ni loko gi aloka koso ntiere dwaro moro makende omiyo nyaka lock uniform mar police wach police ma maintain uniform wako nayo sahi wacho ni police go orwak uniform magin godo sani to gima dwani mondo mi olokre e bad migawo mar obila ka en kido gi timbe mag obila kendo giwere kod timbe moko ma samoro nyalo miyo gibedo gi chwang' mamalo ma gikawo buonde gigogo do ng'ato uniform to onge gima dhi loko e kit obila ma kite rach. Onyango Gonyo wacho ni jo Kenya osechopo Amerika owuoro kaeto bende Ngwe Junior penjo ni bati ni wacho ni New York ma wenge jintie no dhi chal no pim mare
koro dwa temo luom ndache kapo yiene wuon wang' chopo New York odhiang' kaka wang'e tiyo. Pimbi Olielo wacho kanyo ni entiere kodwa koyango mongo wacho ni lewni mag polisi to ok owinji kamore ahinya. Witi Jarodi wacho kanyo ni entiere dwe kopanya kata kamano wacho kanyo in kanyo gi minode Vonda Anyango girito ikete mana kae. No kana mede Pastor George Marodi Kopany Rodi Jesus Fellowship Church wacho ni entiere kodwa. George Bati wacho ni Kaumos dhiambo makauno. Mede Seko Gregory wacho kanyo ni en gi nyadene moro motisi ni Lin Ramogi wacho ni wakone mosa yamo. Erokamano ng'ini Lin bende neno Ramogi TV sani obro nena achiel kachiel. Alisanya wacho ni Nyamasare dire kaunti ma Kisumu Kano just before aero kiwuok Kisumu nomiwa ler ewi wach mane ng'acho penjo ni onyalo dhi Kano Nyamasare. Pastor Komborwa to wacho ni aworo wenge wasani ni mana Amerika. Jorikni jomonyo gi kuyo korero wenge ji nena Amerika to gin Kenya. Kasto Shemo Otho ma en soja wacho ni gi ndhiyo nyasore moko ogunde 16 kogoye nengo mar chumbo mar ndara miluongo ni street value nyalo romo milion 16 kama pesa taslim. Pesa taslim mano nengo mar chumbo mar ndara. Michael Juma mano kanyo japako gidendo wacho ni polis olok mana tabia ok uniform. Wacho ni uniform mokwongo kane ber moloyo ma blue mar jo China ni. Mano pache manyien ni to chal gi uniform mane orwake high school. Wacho uniform gine chal kamano. Obera Juma bende wacho ni Kenya kae weche otame ng'eyo. Rosi Nyateng wacho ni entiere kodwa. Kato Bernard Joseph wacho ni entiere Komarok County ma Nairobi. Bende no kanyo Samuel Jambora Ondiek wacho ni lepo bila molokgi ok ber gi jatelo mokawo telo oparo mana uniform to jopiny to pod ngima tek go. Ruto ok timo gik miluongo ni tutaweka mamilioni to en chieng' mane mabende agenda gi ibro ket milioni ma jopiny nenie kuro to konyo. Kapok wadhi yweyo Lydia gi penjo no dongruok to ber Josiaya okasakasa kar pur kanyo lo kelo mwandu kendo tieko kech. Asiro wach mar purno podan kodu iluongo ni Benta Charles ka entiere dala mar Karen. Eric Nikodemo kantiere chungi Kenya Mkagora Mugiler wan ka geyo nyango kula kendo waneno yo makare. Fredrico Uma kata Gabo wuod min Adundo kantiere Nyakune Got Homa Bay kocha ndio uro kit jotelo ma wan go e Kenya sani kendo an kaka makoso neno ni sani ok en saa maber mawinjo bed ni weche mag siasa medo dhi nyime e duond jatend piny Kenya. Kwa yweyo tayudo ng'at achiel moyie gi lewni go. Vajpay Atai Bihari mano nyinge wacho ni en onge tabu gi weche mag le polis. Wacho ni lewni go ndisore ka gin go giromo. Oyo matin ka odugo nyakora mogi pod wan gi mamoko koting'o weche mag tuke kaka mabiro ne. Kenya koro ikore ne tuke Olympic tok tieko World Championship. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Nyakwa Ramogi wachaka ni giweche matimore sa gige dongruok en gigo eko ma en hakini ok en gimi gi mich buch jopiny adier gima dhi mbele sani Trevor dhano kech nego. Alo bera ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa pinjani penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa Sadek otieno mana Ramogi TV. Kik bai. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore. Challenges ng'eny e pur generally. Igome jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyien to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna
Manya thika mongo. Riwri koda lori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Kanachako pur maniang, nachako gi museka. Aramo wacho ni en koro sani ok odwa goro. To ngi piem moro moro ma an abotimo. Machiegni nyakora mogi kendo bang' yweyo wadonje weche mag tuke kama jakom mar riwruok matayo tuke mag ng'wech Jackson Tuwei mabende noyier kaka jalup jakom riwruok mar World Athletics opoyo tim Kenya kuom timo maber e tuke mag pinje duto mag World Athletics e boma ma Budapest e piny mar Hungary. Ka odoko ni piny Kenya noyudo midila par e tukego, paro segol mopogore gino makoro miyo Kenya dok chien e ng'we ma gisebedo ka giloyo. The team did well. I know Kenyans were very eager to know what was happening. There were a lot of messages of goodwill. Others were wondering, maybe we are not doing very well. But I can assure you the athletes were ready. The athletes were ready and they did well. I want to congratulate the officials, the team manager, the team, the coaches who were there, the athletes themselves, because they gave us a very good results. Mana bang' ndalo machuok to tuke mag pinje duto mag World Athletics rume boma Budapest ikruok koro biro chakore ne tuke mag Olympics mibiro bagi e boma Paris piny mar France higa mar 2024. Faith Kipyegon mane oyudo midila mar mula e ng'we mag mita 5,000 gi mano mar 1,500 olero ni gibiro timo ikruok makare kogeto yudo gold kata midila mar mula pagi kendo ndiko historia kaka jang'wech mokwongo yudo midila mag mula e Olympics adek. Jagoro mongiore migao mar weche tuke Peter Tum korka kore nolero ni sirikal biro keto omenda mar ikruok ne tuke mabiro kojiwo jotugo mondo mi otim manyalore mar medo midila hinya te tuke mag Olympics higa manyien. Kenya nido midila mar mapari boma ma Budapest kama oting'o adek mag mula, adek mag silver kod ang'wen bronze. I still want to work hard to empower young generation, young athletes in Kenya to know that you can do wonders, So don't limit yourself. But how is the government supporting them? One is that we have realized that they need more training, and therefore we are now encouraging ourselves to put more funding on issues of training. Wadhi nyime kamoro ni Kelvin Kituku gi Lynn Mwiruri biro ting'o nying Kenya e tuke mag International Road Safety mibiro bagi e boma ma Vienna, Austria ikin tarik 8 dwe mar 10 mar higani. Jotugo ariyogo nobedo joloch e tielo mokwongo mag tuke riembo gari manoyo jotugo maromo 2,000 e boma ma Naivasha. Tuke mibiro bagi e boma ma Vienna biro chiwo thuolo ne jotugo ariyogo nyiso kit riembo margi kendo konyo chwalo dongruok mar kedo gi riembo marach e piny mangima. Give you the road talent. Kiti ama liko.
For us, it's looking at what can we borrow from the international community, from what they have been doing to encourage the young people to be safe drivers. Wasura ni nyimenya koro mogi wadonje mago maga basidi jatugo namba 6 e piny ngima kidieny mar wakeni Coco Gauff nochako tugo mar basidi tielo mar US Open gi loch bang' loyo Laura Segemu. Kora mgajuang no loyo Laura Segemu 3-6, 6-2, 6-4. Hakoko matugo dala no moro johera mage. Katodoko ni set mokwongo segment mantiere thuolo mar 121 e chung' ma jotugo no mere kendo yudo loch mar points 6-3. Gauff noyudo kata nong'awo tugo e set mar 2 ka noyudo loch mar points 6-2. Koko mawuok e piny mar Amerika noyudo loch e set mar 3 ka loch nokoro chwale round mar 2. Loch e set mar 3 ka loch nokoro chwale round mar